Mimi Peter Francis Masara, mjumbe wa Suna West, nimekataa mshahara yangu isiongezwe kwa sababu mimi si mama mboga wala mimi si mtu ya bodaboda. Ruto, ulidanganya wananchi kwamba utawasaidia na unataka kutubribe na pesa yako ya kuongeza msara. Tumekataa hiyo bribe yako, pelekea mama mboga, nupe mtu ya bodaboda ili wananchi wasikie vizuri. Awacho magi dholuo ni an mjumbe ma Suna West, kaluwore kaka jopiny sandore sani, msara mane idwa meda no okaw mondo oduokgo bech mafuta piny, oduokgo bech mogo piny mondo japiny owinj maber. Ber koso rach? Gima lit na kaka wuod Luo, oganda nyo wang'eyo ni wayudo telo kendo Raila Amolo Odinga ne oseyombo, to ni eka jaluo neno ka Raila ichuo gi tong' to medo siko gi tong' piny piny kanyo. Yawa ni Ochieng' wuod Ugenya ka owacho ni odonjo e Azimio, emomiyo noyudo ombulu. Elisha oywak malich ni mondo miye certificate ni ka koro chuo Raila ni Ruto chuo to Raila gi tong' piny, embo chako kawo tong' machielo osiko to ne en wuod onagi. Be magi yawuot onagi adier? Omiyo oganda koro wakonou, wuoguru oko mondo urit gima wan go. Chieng' Tich Abich wadwaro ni yore te ji wuoth gi tiendgi nyaka Orengo wuoth awuotha gi tiende mondo ng'ato kik yud pesa mafuta. Wawinjore mano? Onge ja pikipiki, onge gari ma wayiene ringi en mana ambulance kende nikech samoro ng'ato wadhi tho. Awacho koso kawacho? Yiena uru mondo agone Wandayi erokamano. Skul mwayawo ka, ma e development mwadwaro. Wandayi ochako skul to ok odhi State House. Donge kamano? Ing'e ni kanyo wan gi Elisha Nairobi kocha to kona ni Siaya onge lam, to kawuono asere